Nyakorom ga Jona Singo na dhibedo kaka omana yo matin bang' nonro mar gazeti gi sani koro wadonjo e twak e chal mar piny Kenya matayi nyinga Sharon Ng'ao. Posters mabende sile ne mbui magwa mopogore opogore ing'eyo kit welo mabende wantiere godo okinyi ma kawuono. Kok ineno Nyakorom ga Jwang an ka mano mar nyisi welo mabende wabiro bedo godo chakre sani nyaka rom kanyo saa 3 mano mar okinyi. Okinyi ma kawuono Nyakorom ga Jwang ayudo thuolo mar bedo gi yawuot Luo adek. Achak kanyo gi jaod bura e county mano ma Migori, mano jaod bura Masuna West, mano migosi Peter Masara. Datila roki ni machiegni kamuna thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Erokamano Sharon. Aka uthuolo ni makende mar moso nyikwa Ramogi Jwang ni oyawore uru. Kendo bang' ka wasetieko ma ng'ato donjo e tije manyalo kelo ne yuto wang' nyithindo kik nind kech ni bede TV chakro okinyi nyaka odhiambo. Erokamano. Erokamano ahinya kendo machiegni. Kopogore gi Masara Nyakorom ga Jwang bende antiere ka gi wakile Joshua Nyamori. Nyamori amus ni oyawore ko thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Oyawore nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie. Amor biro mondo wago mbaka wang'e ni to pinywa ochiko kanye. Erokamano ahinya. Kopogore gi wakili Nyakorom ga Jwang bende ayudo thuolo makare mano mar bedo gi Boaz Khiri ma bende en MCA mano ma Kabuoch North County mano ma Homa Bay. Boaz machiegni. Erokamano. Mokwongo akawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi duto ka bende amoso jo Homa Bay to moloyo amoso jo Kabuoch Northward ma a represent ni ubedi godiochieng' maber kendo wabedi gi twak ma nikare. Erokamano ahinya. Nyakorom ga Jwang ang'eni mathoth osebedo katimore e gwenge magwa mopogore opogore. Ahinya juma mokalo Nyakorom ga Jwang weche mathoth osebedo katimore chakre chieng' tich mano chakre chieng' Jumapil sana chako jumani odiochieng' manyoro bende wang'eni weche mopogore opogore nosetimore. Aparo nakawo thuolo makende kachako kodi jatelo Peter Masara mar mondo mi wachana marach ni gima ber ni mani chako godo juma. Okay, mokwongo nada wacho ni juma ochakore maber nikech wadak kuom ng'uono to Nyasaye nobedonwa jang'uono motieko juma mokalo kendo wachako juma manyien. Koro agone erokamano. Mano e wach maduong' marach to nitie piny ni en piny thagruok. Lakini ka Nyasaye omiyi ng'uono ok ibedo ICU tigone erokamano nikech odiochieng' no odhi godhiambo mok gitekowa kendo wachako wayawe gokinyi mwaseyudore wachopo ka jomoko to nitie kuonde moko ni osiptal, moko ni mochari, moko ywago jogegi, but oting'o nying Nyasaye malo kuom duto matimore. Kamano pod awacho mane an ja Kenya ma kata ka dhi polo to penja ni dwa dok dak e piny mane tabedo mana ja Kenya. Kech kae kama ng'iyogo. Erokamano ahinya. Hakeni wakili marach gima ber ni ka juma chako. No kaka juma chako ing'e ni nyo watieko ndalo 30 bang' tho kendo ik mar Raila Amolo Odinga. Tineno goganda Kenya manyo nitie Orange Democratic Party gi joma nochako Orange Democratic Party nyoro moko telnegi gi president dala mar Mombasa. Omiyo sama koro wachope en kama lunguna kerekeke kama koro wapenjore to wachim kanye nikech bang' ndalo 30 koro wadwa dak ma Raila Amolo Odinga onge Kenya. And I feel ni en thuolo mar bet mondo wago mbaka. To wanyalo go mbaka gi mirima, wanyalo ng'iyo kama waluwo gi mirima. Or wanyalo bedo gi paro matut seche makamagi ni wacho ni oganda Luo ne bet piny to dwaro jodongo to go gagi. Kata gi joma rieko masumo rieko. Mondo wang'e ni to wachiko kanye. Emomiyo ing'eyo ni an jakom mar Ramogi Professional Caucus. Kaka jo professionals moa Nyanza wachokore mondo wabed piny mondo wang'e ni to koro oganda ma Luo dwa chiko kanye nikech jatendwa maduong' manyokelwa kamoro achiel koro onge. To ere kaka wadhi riwore gi sirkal masani, to ere kaka wanyalo yudo gimo wanyalo yudo sani ka bang'e yiero, to ere kaka wabro make sure ni jowa okolal e team. Jo chako yudo mana nafas maginyalo bede e sirkal nyaka higni 5 mabiro. Bang' 2027. Erokamano ahinya. Khiri korka kori juma chako machal nade? Maber samoro gi marach ni. Mokwongo agone Nyasaye erokamano ni omiyowa thuolo. Gima duong' maber ni nitiere jogo ma onge odiochieng' ma kawuono. Ka an achiel kuom jogo mantie kendo ngima kendo nyalo wuotho nyalo yudore studio mano en ber
mochakore. Marach maneno en the hopelessness ma jo Kenya medo donje sana ojendewa kaka ndalo medo dhi. Nyoro ne wan gi tipo mar polise kendo ne dhi across the country kamoro amora. Inyalo ng'iyo kaka ne gini dhi, ibiro yudo ni jo Kenya mang'eny temo dhi e gigi as if it is the last hope ma gin godo. Koro marach mananeno kochako na juma en ni kang'iyo kit ngima mojendewa nitiere to gi paro mojendewa koro ni godo ni gimoro amora mobiro kata matin giduto ni dwaro mana 10,000. Ibiro yudo ni jowa nowuok kendo jowa mane okoso nafasgi feel mana ni ngima orumo. Omiyo a feel kendo awinjo lit kuom kido kata chandruok ma nyithiwa matindo man gi hope ni kinde gibed gi family to kaka ginyalo rito families gi kale. Erokamano ahinya. Haparo ni juma ni kana chako nyakoro mgajwang' no chako marach ahinya ne moko kuom bad migepe mamoko mago mag piny owacho mabende e okang' machielo achudhe mago mag mbui no monja. Aparo no inya na sigana mabende jafwambo wadwa Jode nolosonwa kapok wadonjo e twak ahinya jogo eko mabende ong'ere kaka chudhe mag mbui mabende norocho chenro mopogore mago mag sirikal odiochieng' manyoro. Moko kuom migepe mag piny owacho mane tijegi okwamo bang' kweth achudhe ma oyangi kaka PCP at Kenya monjo kendo donjore e mbui oting'o migepe mag arita, thieth, somo, pi, tije jopiny ka eigi moko ne olorore. Ma ok en thuolo mokwongo ma mbui mag piny owacho imonjo kendo donjruok go. Piny owacho oyango mar rakore kod achudhe mapiyo kendo duoko kare chenro maggi. E duoko mare wi wachno, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo owacho ni gisetemo loso rochruogno. Bende omedo ni gitemo neno ni giketo yore mag fwenyo gik makamago kapok gitimore. Otiyo gi thuolono e kwayo riwruoge mag sirikal kod mag ji giwegi mondo ogo ripot e wi donjruok e mbui e nembnigi kaka mar National Kenya Computer Incident Response Team and Coordination Center manamba gi en 07 03 04 27 00 kata 07 30 17 27 00. Namba mar National Computer and Cybercrime Coordination Committee ma en 07 16 14 83 41. Kabende namba mar bado bila mar okwach kich en 08 00 722 203 kata 02 07 20 2000. Bende oyango ni donjruok kendo rocho chenro mag mbui en ketho e pachoka, kendo ng'at ma oyud kod kethono ibiro chwali e doho. Karido arita e mbui kendo geng'o rode ma achudhe mbui nyalo tiyogo e rocho chenro mag oganda e pachoka. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Mana kanya wadonjo Elizabeth Ajode hochiwo ripode nyakoro mgajwang' odiochieng' manyoro mbui mopogore mago mag piny owacho ni yudo rochruok makodi kod kocha kowuok kuom achudhe mago mag mbui mopogore mago mag migawo mano mar tije jopiny, arita, somo, pi, thieth e kind mamoko norochi koda group mong'ere kaka PCP at Kenya. Mano kaluwore kod oboke mabende jagoro maduong' e bwo migawo mar arita Dr. Raymond Omolo nochiwo odiochieng' manyoro. Kata kamano bethor wach maneno kanomi peke gazet mano mar Daily Nation gindike kanyo ni Hackers Paradise. To gima mako wang' kata mana kachako kodi Masara en ni ok en okang' mokwongo mabende koro mbui mag piny owacho osebed ka irocho. Mano chakre higa mar 2016 higa mar 2022 nyaka sani. Dibed ni en lessons kata mana okwaso sparo oksom nwa yo makare nikech auditor general wacho ni gisebedo ka gitimo nonro gimiyo piny owacho to nitiere yom kata mana laxity e piny owacho mapachoka. An aparo ni gimotimore ni Kizungu wacho ni en a wake up call mar sirikal mondo ging'e ni somo masani nyithindo somo the world or the technical, so kapo ni ok ginyal bedo ahead of ng'ata to wadhi bedo kamiluongo ni wan kamarach. Nikech king'iyo kanyo chakaka kijana moro
ma Suna West na odonje nyaka e bank. Koro mano nego nyis sirkal ni somo ma nyithindo somo sani to gi research ma gitimo gi patch gi e yo makare to kata gi e piny mangima gik mosebedo katimore nyaka koro gi ket measures makare manyalo bedo ni rito data kata mana gik magitiyogo e technology. Aparo ni en gima osetim nanene gazet kaka auditor ose raise that issue ndalo mang'eny to sirikal ok timre nade ok tim gik mokoni gi mondo mi gitim mondo mi system gi obed secured. Moaso wan kaka jo Kenya sani ma almost gimora mora nikech wase succeed kidwaro gik ma sirikal osetimo maber ten digitizing services mag sirikal including sani koro nyaka mar law. Koro sani kidwa dhi transfer gige lopi en gima dhi adhiya digital. Koro ka gik makamagi timore to wan gi luoro chako bedo. Nikech ka nyaka lopi sani en digitized to jomoko nyalo donje system mar sirikal ma gilor kata gitime gik ma gidwaro. Mano nyiso ni ng'ama ong'e kama lopa moro nitiere onyalo dhi adhiya modonji molok mabede nyinge kich the system mar sirikal ok secured. Koro en high time mondo sirikal otem kaka nyalo mondo gibed ahead of everybody and giket measures mabeyo manyalo secure the information magingo kata systems magitiyogo e era mar digital. To ng'eni gima mako dhok nyaka rom ga jwang bende kinthuolo mosekalo kendo mana bad migepe mago mag piny owacho kende hema bende achude mag mbui donjore godo nyaka mag counties mopogore opogore wasebedo kwaneno ka gidonjore godo weche motenore kod data protection wach machal kamano nitiere yo machal nade kata kamano parne kinde ma magi bende timore bende piny owacho nitiere omenda ma kor gilach ma bende piny owacho osebedo kata mana kalalo inyalo paro e dwe mar abiro mar higa ka mbui mano mar e-citizen ma bende chenro duto te moko mag sirikal bende nitiere kanoroch omenda mathoth mabende nolala neno higa mar 2016 dwe mar adek bende KRA nolalo siling bilion 4 kaluwore koda jogo eko ma iluongo ni achude mag mbui mabende norochore goda kendo wakili inene gi yo machal nade nikech auditor general wacho ni gisebedo ka gichiwo nonro makamagi to kosebed kikawo gi yo makare. Ing'eyo ni Sharon dhano ma piny kwan kani en manali ma kapchiko kawo moket bathe to dhano behave mana kaka le behave walungo ni state of nature. Okay? Emomiyo piny nyaka bed gi chik ma regulate kaka ji behave. Emomiyo nyaka wang'e ni e kindwa kama wantie ni nitie joma bro bedo ni temo ketho gik miloso maber gi kaka oganda dhi mbele and sani mana kaka Mheshimiwa Masara osewacho Kenya economy mar Kenya en entirely a virtual economy. Watimo gimoro amora koluwore gi mbui wayudo information kendo wachudo kendo watimo hala e yor ma mbui sirikal yudo tax chiwo services through weche mag mbui. So it is important nyaka sirikal med strengthen the systems and like you have said in a wake up call ni mondo sirikal med strengthen systems, but apart from strengthen systems nyaka wa strengthen chike ma koyudi kitimo gima kamano tinyalo ndhigo kendo iteri kote momiyo asiro motegno watch mar PS my internal security Dr. Raymond Molo manyo wacho ni gidhi investigate kendo jogo gibro mako magitere court nikech kok watimo gima kamano to wabedo ni onge deterrence mageng'o ji ngata manyado ji computer kech sani ng'eni gi internet gi computer ngata manie kona mora mora teknien gi rieko onyalo interfere gi system an gitimore ok Kenya te gitimore pinje te and therefore emomiyo asebedo ka support watch mar cybercrime bill manyocho tere parliament ma jadung Masara ngene no pass to jomoko tere court. I hope ni chikno court bro yiene mondo ti at the same time wabro ng'iyo ka pod nitie areas mopod onego wa strengthen mondo bed ni ng'ata matemo mondo interfere gi system ong'e
ni Kenya bro kawo ne chik, and then surveillance be serikal omed timo. So apaka inya kendo asiro wach manyo PS ma internal security Dr. Raymond Omolo wacho. Akeni korka in Khiri hinene yo machal nade nikech chal ka gima chieng' moro obok ramana chiyo to wayudo ramana ka county achiel data kata mana nonro mage ma gisebedo ka gikano olala. Dibed ni achudhe ma bende rocho migepe mago mag piny owacho wach gi ni nyalo tim kata mana yo machal nade. Kalore ni ma ok en okang' mokwongo. Pero kamano aparo ni mokwongo an adwa wacho ni wan gi sirikal kata jo Kenya moero tim mar lao gimoro kosetimore to ka gilawo matin to giwinjo ka ji okwongo kwe to gichak giweyo kendo girito ni bende nitie chieng' machielo ma gini ne chak timre kendo gichak ging'wech like gini ma gimosetimore e ndalo kendo sipara mang'eny tiyudo ni the reaction ma waneno dhi timore kata e juma ne gi juma manyien is the same reaction minya yudo ni notimore ka ne gini otimore before. Then bang'e ka giwinjo ka jo Kenya ochako ling, tiyudo ni the people who are responsible dhi to ling kendo werego ka girito kendo another attack. But gima ng'eyo ni kaluwore gi kaka piny kawuono dhi, weche mag mbui en gima koro en sirikal kien. Ang'o miya wacho ni en sirikal kien? Ndalo chon kawa pok onyuolwa, kane wawinjo ni piny ne idwa lok sirikal. Loko mar sirikal nokwongo pango ba nokwongo tim ni to ere ka wadwa loko sirikal, ere kaka wadhi donjo e VOK ma by then kata KBC ma kawuono mondo landi ni koro ng'ane ema kawo piny. Kawuono gi piny ok ochuno ni nyaka iyud media house mondo land ni loko sirikal. Kawuono ok ochuno ni mondo iyud a platform ma national recognized mondo mi itim gimoro marach kata ichiw information kata ikwal kata jo Kenya te dichiel. Omiyo aparo ni sirikal gi jo Kenya duto onego yiere ni gimiluongo ni mbui ni ok en gimoro amora mokalo kaka wuono. En gima is really a challenge to security, and therefore I really agree and I support Wakil. Jo Kenya mang'eny are because they are not informed. Iyudo ni nitiere chike moko ma koketi ji mang'eny ka chik mar cyber laws manyochane ji mang'eny ng'iye ka wuoyo kendo keto pachgi e weche machalo kaka nyathiwa manyocha otho kasepol manenegi Nairobi kani. Ji mang'eny ng'iyo ni gini kokal to gimatin kama ok bi ndiko e Facebook. Ji ng'iye in form of Facebook, but if you look at the law en gik ma prevent gik machalo kaka hacking kata attacks manyabede on our internet. Koro ibiro yudo gimoro kae Sharon manyaka wan oganda wayiere ni kao action obedo taken as we move and we progress into the coming years. Ka action obedo taken against these hackers, tibiro yudo ni we are really going like you agree ni kawuono kata lopi dwa bedo a platform ki nipo kama jogo atake kata hake malope na duto gikete nying kata ng'ama chielo ma process mibiro chake loke godo nyalo bedo a difficult process. And therefore I really think ni jo Kenya onego yie o support sirikal oket chike motegno mana kaka oket chik ne ng'ama nyalo temo loko sirikal mar Kenya e kaka onego chik mal temo geng'o ng'ata manyalo hack system ma owuok nikech wasewuok e manual wan e internet. Koro ka en internet to pod ukwadwa yie chik motegno mondo geng' abed data na obed protected. Kawuono sani abedo ka Sharon, tinde dhano ok wuoth kata gi pesa. In gi pesa ni moro to pesa ni ok iwuotho nikech ok iwuoth kode nang'o nikech bende tinde kiwuok ni oneni bende kiting'o kata 1,000 moro ni wuotho gi e duke dhi igolo siling 1,100 e duka be ng'ato ng'i ni to ng'ani ang'omio so pesa na duto samoro yudo ni e platform mag internet. Koro koko bedo protected man bende aja Kenya awuoko ka support sirikal mondo ketnwa inga motegno mageng'o. Omiyo ana support jood bura kuom kalo chikni kendo akwayo ni gimed dhi mbele giket chik motegno moloyo nikech nyithindo gi tinde riek. Nyocha kane wan Homa Bay dwe mar 8 naneno computation moro Sharon, and I was very keen. Then computation iluonge ni hackathon something marathon.
Computation mar nyithindo masomo e universities ma Kenya to negi compete a level mane ginyalo hack godo systems. And I was surprised to realize ni nyithiwa gi gin mbele somo gi nikech ng'eni gigi gitimo gi tinde kawuono gige mag internet gi gitimo gi through trial and error. O try to koyudo kochopo to chako mede. Koro most of them mheshimiwa wacho ni most of our nyithindo kawuono somo jo Kenya kata sirikal mar Kenya onego dhi ahead of them every time kupuonji kawuono, the next thing onego be no one ahead of them so that we are not prone to such problems. Ero kama na nyamala ka mheshimiwa Peter Masara no wacho ni mage gin mana ji okadho ka gin ji mabende somo nyaka rom ga jong masa moro ntiere nok mag tije mabende no hinga mabende gisebedo ka giyudo kata kamano hackers karbana achude makamago mabende koro no hack mabende no rocho rekoda mbui mago mag serikali duchi manyoro gin to ging'ere kaka group mano mar PCP@Kenya kine mosekalo waseneno grube mopogore naneno kanyo Anonymous Sudan mabende no hack mbui mano mar eCitizen bende nantie moro bende Anonymous Sudan ne na kosa timo hacks nyadiriyo e higa mar 2023 mane dwe mar 7 ne gi hack eCitizen kanyakla kod bad migepe mopogore mago mag piny owacho mita intere gach moro jatelo Peter Masara kapok wadhi wach machielo gima dona kon sirikal mokwongo wuo gi jo Kenya ni cybercrime law manyiso culture chik mokal ni gi berne to gi rachne to gimomiyo parliament bedo ga throughout nyaka chak yier en ni gimarach inyalo tim gimiluongo ni amendment. Kono mokwongo ne wakwayo courtswa ni mondo gibed sensitive ni piny masani piny osedhi digital to nyithiwa be ok ni giricho kata joma hak gi ok giricho pinye mosechopo kanyo magi gik mana ok timre chon. So the best institutions mabeyo kata individuals ma good managers bedo joma proactive ok reactive. Ka gimoro timre piny moro kata gimoro timore onego ng'ato administrators penjere to gini dog timre karwa to kaka notimore ni you research, that's why it is research. Gini notimre kama possible ways manya onyalo chako timre go kodin ma en mane. Koro one as a country, number one nyakwa support the law. Jowane ywaka nikech nyithindwa manyon tiere social media nikia chikne dhinyo giango ya chik nyaka bedie ka ng'ato timo gimok ni ka gimanok ni kare chik nyaka bedie ka kitiyo gi chikni ema koro important. To gima dwa nyiso jo Kenya gi courtswa ni ka chik ibro losi titere court sama koro magi notimore to chik cha bolor ne court koro jogi unu dwa noter gi court koluwore gi chik mane wakili imbe wang nikono ka chik mane dwaro tero jogi man gi clauses ma wacho ni ng'ato kotimo ma titimo ne kama ka ng'ato timo ma titimo ne kama pod ni e court sani minchino chungi okoti ido tero gi court gi chike machon ma onge sections ma obedo updated gi crime ma koro timore sani nyiso ni gini pod bro enea chik iloso pile ka pile chik we are in a progressive society ok one static ni wachung kamoro kaka jok mani luongo ni monarchy magin kano seng'eni kingi osebedi to nyathine ma bro kotho to nyathine maduong' to ko nyathine maduong' otho kamano ma en a progressive society ma society ma gik moko timre each and every day. Researchers tiyo nyithindwa gi tiyo new emergence biro koro nyaka wabede ni pile ka pile chike nyaka loki nyaka wayie reality ni piny timre nade lokore ko kamano to bro dong' chien gini osetimore nyaka America stable economies even in Britain. So ka joke ma can be attacked jogi nitiere ting'eni jowagi bedo mana encourage ka pinje madongo go jomoko timi gigi gimbe gidwa timo mondo gichop kanyo. Koro dwarore ni ka pinje madongo go osetim to wang'iyo ni to gikanotimore nade to wadhi ahead of jite nikech ma a system mar sirikal to waloso gigewa e yo makare to jopiny be nyaka wayiere ni gini ok ni kori kedo gi sirikal hapana pesa ni mane e bank ibro yudo chieng' moro ka achudegi oywae te kokichako go koko ni sirikal dak ne ket chik matek to ka sirikal dwa keto chik matek be wana through this freedom democracy ma wan go Kenya ka to some extent oinyowa aparo ni nwadwa wakili ni wadwa donjo demokrasia ma wan go ni nwadwa donje chon kapok wategna ahinya ing'eni wan developing economy mantiere gik moko ma pod wadwaro to kwa keto too much freedom
to nyalo ketho gik moko. Chik mosekal gi parliament ka nitiere sections marach emonego be ni court chungo ni this particular one emoko nego dhi mbele to gi site gik monego tim to kendo imiye priority mondo tim gi mapiyo mondo mi chikno obed ang'owa oti. Ayie gi Mheshimiwa Masara. Asebedo gi feeling kama obeti kako kinde. Janyiso kinde wani wan gi problem achiel kaka okinde to gi the entire judiciary. En ni king'iyo wang tiyo gi miluongo ni president. Wang yuga chien, we are very conservative. To piny gi the new digital revolutions dhi mbele very fast. So ineno ka wadwa tiyo gi chike mane itiyo go in the 90s and early 2000 mondo wa protect go rights but without looking at the way gik moko se evolve, especially in the digital world. Emomiyo en challenge marwa kaka joma nie legal profession ni nyaka wamed somo, wamed understanding ni piny lokore, at the same time kik wabed a roadblock to development mar chike manyalo miyo wabed protected. Onego wangi ineno gimo chik tiyoga eni chik onego bed ni protect oganda. So chon chike ni loso mar ni ka ng'ato kwali titere court, ka ng'ato yanyi, ka ng'ato goyi. To tinde kwelo gi goyo ji to gi hinyo ji e yo moro amora, ratiro mag ji tinde wuok ni naromo gi Sharon magoye gi rungu. Tinde kwagoye gi rungu. Tinde wadonjo kacha to waketho nyingi. Tinde wadonjo to wayudo ni jaduong' Masara ni nyom sache odonjo mar parliament, sache duong' moloya to an aonge tich. Akwalo msache no. Tinde wa ensure ni mheshimiwa kanyo gisebete county assembly ma Homa Bay magi loso program mar health to wadhi to waloko gino so that information maja piny yudo en a completely different information from information madier magitimo. So that emomiyo ineno ka serikal osebedo ka wacho kata parliament osebedo ka wacho ni kata terrorism mane oparo ni terrorism en mana bomb. Sani terrorism inya tim gi cyber kanyo. Nikech inyalo ket gimoro ma cause panic. For instance, kanyo nitie pesa ni moro manyo nitie bank. Tiwinjo ni system oloke bank ma pesa olale bank te. Kineno kidhi account niti yudo ka somo 00. Mano dong inyalo yudo kata shock migori piny mitho. Kana en pesa mondo gidhi chulne go nyathi school fees. Okay? So it is important ni the legal fraternity to kod court wa mondo move with the times kendo o protect the society rather than protecting individuals. Parni kinde mokala paro ni mokalo chiene jumba achiel ariyo adek mosekadho nwaneno kanyo ka speaker mano mar od bura mar National Assembly mano Moses Wetangula noywak ne doho e pacho ka ni doho osebedo kata mana ka block chenro mopogore opogore mago mag dongruok mago mag piny owacho kendo kako kiline ne yo machal nade dohe no hinga ne dongruok e pacho ka. Definitely doha is slow to understanding the process my court because of backlog because of judges or magistrates are not taking time on learn very fast. It is important need hotel refresher courses, or it is important nimondo what made the judges mangeny. It is important nimondo what you timelines man making decision. You look at code case Martin kamar cybercrime no. Onego bedni wacho ni case ni wado yale within 2 weeks watieke. To gino do abu the court for 1 year. Sama 1 year ni by the time magibiro yene chikniti to nyithindo mokoche manitie internet ose loso new strategies magise loso new strategies makana chike makoro uloso gi are not effective bro dwaro chike manyien to chike manyien go beko losi kendije kiter court kendo bedo blocked. So we focus wa philosophy wa onego bedni wadwa ni mondo wa protect society or protecting individuals and then civil society. I spent a lot of time in civil society. Civil society marwa onego bed proactive. Onego bed ni gima watere ringo go watere court. And they all protect your pin as oganda te. Koso en mana nikech wagore gi sirikal. Koro nyaka gima mama sirikal otimo kata gima mama parliament otimo. To nyaka watere court mondo wa block. I think mano is a conversation monego bed go. Emomiyo
amor gi gima nyo president owacho kanyo romo gi court nyoro nyo wacho ni sirikal tero chik mar public participation mosebedo ka delay mondo wabed gi a very clear mechanism kaka jopiny chiwo pachgi ok ni ka chik oselosi ino mi chance ma chiwo pachi to kri chiwo to longa sadi ni diko ni an chik no nokoting'o pacha to kane chance in go so chik no bro nyisowa clearly kaka jopiny onego chiw pachgi mako kichiwo pachi to kidhi block the process ahead. Yeah, that is my view. Boaz no kinchire gi point mudamela. Apparently, you mentioned a group more is very insensitive to this country, and they are going to put us more into problems than where we were. There is a group calling themselves the civil societies. That to me, from where I sit, I personally believe that these are people who are funded. They are using these groups as business enterprises. For example, Sharon, recently, I think it was last week, if not on Wednesday or Tuesday, along Mombasa Lamu Road, civil societies, I once stayed those sites for some good time. And Sharon, I wonder, for example, Halid Maja Muhurini, I really wonder sometimes what is their intention. For example, our country has been under threat of terrorism. Nyeti wa mabende manajo Kenya, mage wacho ni protect. Owuok oko kendo gi terrorists. Odhi endara. Gichung' endara ka girito ni bina dui moro di bika koting'o mbom. Kendo gigeng'onegi to seche miketo surveillance. Sometimes Sharon, mondo mi geng' ne njaga kik wuoth freely from Kisumu to Nairobi. Iketo roadblock. Mondo mi kapo ni nitiere jajaga moro madauso njaga to ringo manyo panyarut mowuothe. Then it is a form of to threaten adui masa moro dwa kalo. It is so unfortunate ni Muhuri gi jo civil societies they group with themselves. To gidhi kacha ina maana ka gidwa wacho ni ochik wacho kama ang'o miyo no kuyaw wang' sijiw ere kaka iparo ni in iwuon ka in Jamhuri in wuoye ma gi wuoyo enda ko pari ni to nyathini kata nyathi ng'ato ma samoro dhi chungo a terrorist mane nigi intention to attack maybe Mombasa odhi ogeng'one to wang'e ni nono onene maler donge the next thing itemo wacho ni nyathini kotieko gi ng'ani to samoro dhi bedo free cha en bedo negi. So I agree ni our civil societies sani sama kawuono timore ni mane gino timore nyoro ni macha ni gitere court, we agree. To sanda kuro giwuogie gigoe koko ne joma notimo gini that we won't get press conference because Sharon, what is happening if we don't take this thing seriously, then this is terrorism of the other side of the coin. Now shingi mabete more country ngeni gigi toge tema ingeni gimoro moro motimo kana sani pro winjo ka to wacho okania nya mago tingeni president emotim. Hey, so tomorrow you'll find a situation where if a bank and it is not only your Equity or maybe your KCB, only I think any pocket banks, the mega banks, there. And then the other thing, Magetimo, they hack and then they erase records completely. So to an extent, if they do run it by a bank, KCB, all banks, they hack. To give you erase all the records and everything. Get the check. Ina no gine magara message okigo ngani 00. Ina no maandika moko magala mewe ni gweno ni wuoto. Emini sinima no kure balance. At the end of the day, what do you think will happen? Kaja KCB, your KCB tego koko, your Equity go koko, your banks get tego koko. At the end of the day, people will riot. And when people riot, that is insecurity and that is what another form of terrorism. So cybercrime is another form which if not taken care of, then as a society, we are not safe. Insecurity will continue. And people can just stand one day. Kajogi, okonya biro ni gitime ni gidwa kwano. To ginya biro, samoro kwano ne moko gichopo kate kwano pesa. To gidhi, Sharon, mana gima wachocha. Pesa is very sensitive. And that's why I'm very sensitive. I'm really supportive of these cybercrime laws. Jo Kenya temo masa. Ngani ni the account ne kogi ke do bank ni we are still making something. Jamigori, Kisumu, Nairobi.
that day, and maybe it happens within 1 week, Serikal temo money with one loss of Piano, Iparoni Kenya debate now. It will not completely be war. And when there is such a situation, then the country will be ungovernable, and therefore the terrorists will be taking advantage. And lastly, Sharon, if you look at, and even if you read at the papers, there are people in this country who are heading these departments who are part of these things. And let us be very... We will ni wantire Ramogi. Doluo. Oh, yeah, come on. Gima paro, nini tire jowa moko. Mati yo kata samore ne KRA, samore ne Kenya Power and Lightning Company. Togin eye, egini, kage ngiyo ni tutoke kage nyo timore. Are they going to benefit? So serikali timuchunguzi bende mag tut kuom jotendwa, especially my head department mag ICT. Mondo ngi ni samoro gigi gin in-house dealings. Mondo jomoko maparo ni kagisetime to gidhi yudo some benefit. So they get to liars gi joma ni oko. Thank you. Erokamano ahinya. Nitiere ute ariyo ma kanyalo kwayo mar mondo miketna mapiyo piyo kapok okayueyo matin mar mondo miasomo mapiyo piyo. Nitiere Victor Wariobe, I kindly ask Honorable Peter Masara about the plan of the government to confirm 20,000 serving intern teachers since he's a member of Masara Education Committee. Nitiere security. Samoro Masara ibro nyisa kanoloki samoro takia. Levis Wada Wasiboda, hiwacho ni nitiere gima sirikal temo umo. Emomiyo ni gi hack accounts. Aparo no maka na gikanyo. Jatelo Masara na minyalo duoko. Nitiere jal mawacho kotenre koda ndiko jopuonje e tich. Okay, gima ng'eyo ni jopuonje dhi dwe manyien. To number one, jok manene internship according to winjruok manobedo dhi bedo confirmed. Koro gibede permanent and pensionable. Yeah. Abane dhi ndik jopuonj mang'eny mantiere sani intern go an gadira ne dhi kaw gite. Akane education committee tane budget committee kendo pesa nyicho seketi mar ndiko jopuonj second quarter mar this financial year. Dende gi dwe mar 12 mondo mi ka nyithindo yaw school to koro momed manyien donje school to moko ka be koro tam gi change. Itimo ma nikech kalore gi space ma wan go mar pesa ok dende ki ji dichiel mano gik moko mag sirikal nyalo gore piny kwa dok konchiel. But agone sirikal erokamano kata jopuonj bonego yie ni nyaka sirikal ma wantiere sani ni osendiko jopuonj mang'eny nyaka nyo gichak ndiko jopuonj mag junior secondary. An gi geno ni nyithindwa go bro yudo thuolo mondo ndikgi. En gima diera ni gisandore ke pesa mimiyo interns ok nyal konyo ng'ato. Ok onyal chulo got, motigo e transport, monyiew go nanga, motim go gik makamago. Koro but kata kamano nena stop gap mesa mondo mi nyithindwa ne yud kaka ipuonjo gi school to be giyud gimoro. But adwa assure jo ma ni intern junior secondary schools ni dhi ndikgi kapok dwe mar achiel oromo. Koro girit dwe mar 12 mar higani. Yeah, hapani noselandi kata ging'eyo nicho nego time chon tapa nikech financial constraint moko emomiyo nochore mondo time dwe mar 12 ka koro watieko quarter ni. Inyalo paro ni quarter ni wakili nyocha wachulo Eurobond pesa moro ne ng'en pesa mang'eny kabisa. Koro apani sirikal no plan mondo gichor activities moko mbele mondo migi thuolo mondo gitim gik manentiere. To kapok watieko wach kata mana mar cybercrime, adwa wuoyo gi jo Kenya ni nyaka wadog chon kaka piny nentiere chon mwabedo jo Kenya. Sani shida mantiere ni ji te kedo gi sirikand William Ruto. William Ruto bro tiyo kendo wuok to Kenya to donga donga. William Ruto bro tiyo mandalo ne kochopo to bro rumo to Kenya to pod Kenya. Koro kitimo gimoro nikech ng'ato ni office. Ngiko ni nyaka in gik maricho mabro timore ni. Ka banks obedo hacked, ka mbom okil, ka system mag sirikal okethi, ok en ne Ruto, en ne ja Kenya te. Inyalo bedo ni into ionge pesa bank, to nyathini, to wadu, to nyaminu, to organization mitiye kata kanisa ni. Koro nyaka wabed patriotic enough, to be nyaka wayiere ni piny dhi mbele. Kanyi neno ka jo Tanzania, jo mane wuoyo mos, tindo donje ndara, wang'o gigegi. Be macha gima ne ng'ato nyalo paro ni nyalo timore Tanzania. Mano gima nong'e ni Kenya ka kende, kendo nok en kata Kenya, nong'e ni Jaluo. To tinde koro Joluo magema no dhi Tanganyika. Piny chorore, gik moko lokore. Koro gima nyaka wayiere ni nyaka wabed patriotic enough
mondo wang'eni Kenya en achiel. Pinywa ni en pinywa. Penje jok ma refugees moa Southern Sudan kata moa kuonde moko kaka giwinjo matek. Wayiere uru kaka wakili no wacho ni our courts onego bed sensitive enough to kendo onego gitim research kendo onego gikony. Last resort e piny en ga courts. Kich courts are independent. 2010 constitution nomiyogi powers maginyalo timogo research magi advise the government, the two other arms of government. Ginyalo advise the parliament mondo miyo los chike mapiyo nikech ka gi make ruling giyudo ka gin gi katiba kata chike mantiere okoromo tweyo ng'ato kata geng'o crime moro. Koro gin gi ok en parliament kende. Judiciary be nyalo advise parliament. Onyalo advise the executive. Ok ni girito ka parliament osetiyo kata executive otiyo titiyo gi the civil society mayudo pesa gi from foreign donors. Masa moro push agenda gi mondo gimoro kik timre to gi act on that. Judiciary should be the leading institution mondo miyo protect piny Kenya kaka mawantiere. Omiyo so far anto kamor kod gi ahinya. Gitemo lakini sani to somehow gibedo partisan. Nikeche ng'ato kata kapok ichiwo orders onego ing'i the merit and demerit of order midwa chiwo. Onego analyze as a Kenyan, onego analyze ni to Kenya dhi kanye kapok ichiwo orders moko. Aing'eyo ni kuonde moko be gisetime maber to kuonde moko koro kaka sani case makoro ni court ni onego obed gi timelines. Mawachoni because of the sensitivity of case mar chikni wamiye priority mondo tieke mapiyo mondo kuonde maricho losi to kuonde mabeyo oendelea. Mane pacha Sharon. Kama na inya nyakoro ngajwangi kanyo bende adwa ka udo yo mokwongo han dakika achiel oskadho tok saa 2 mano mar okinyi kod wuok kang' mar 2 bentiere weche mopogore opogore mabendo biro bedo kwa twak achiel kuom gin kepo mar obila mabendo osebedo ka digni kuom thuolo malach e doho to tinendo dich manyoro nono kanyo ka kepo no dhi nyime e centers 427 e pacho ka yo matinya korom gajonga dogi mathoth ote miyoro benda biro bedo ka somo ka waseka yo matin kik dhi mabor. Jarik ni jamwod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, ni rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote.
Woktich ka woktich wakelo ni duond ya Wotonagi. Kabinet chariyo kati chariyo nyakuronga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakuronga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakuronga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakuronga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Korongo jong machiegni kende oheyo okang' mar ariyo dakika en 5 tok sa 2 mano mar okinyi. Kwa duoge okang' mar ariyo nyakorongo jong wabiro bedo kwa twak otende kod okenge mopogore opogore kapok oromo sa 3 mano mar okinyi. Gisani wadwaro loso kotende kod kepo mago bila nyakorongo jong. Kepo mabende osebedo ka dikni e doho. Kepo mar bila ndandek beni time dwe mar 10 mano mar higani nyakorongo jong. Kepo mano mar bila 1010. Odiochieng' manyoro kepo makamano notimore e gwenge mopogore opogore stadium seche ni pautu ke Homa Bay nono ka kepo makamano notimore nyaka stesend obila. Nitiere report mabende abicho losonwa wawinje mana mapiyo piyo kasto watwak kotonre kod kepo mago mag obila. Manyaka sani bende kepo makamano nitiere kod ywak gi modolak. Nitiere kod jogoeko mantiere kod oboke mago mag degree mabende wachondo sesidhi gi kondo gichondo giyudo thuolo mar mondo mikawgi. Kanyakla kod jogoeko mabende noyudo alama mamalo. Koro nonyisi ne kepo ikawo jogoeko mantiere kod D+. Wanjana report mano mar Ali Abich kapok wadonje twak. Chendo mar kawo kurutu mago bila ne odhi nyime gwenge mopogore counties makaluo chendo mabende ne geto rowere 10,000 piny Kenya mangima madhi donje ban migawo mar obila e pachoka e county ma Homa Bay. Chendo makamano ne obagi e log tich mag sub counties mopogore ka e sub county ma Homa Bay chendo mar kawo kurutu mago bila ne obagi e tesendo bila ma Homa Bay kama rowere ne wuok e oko mar temo wapgi. Apisa mane wuok e log tich mar obila Daniela Shikobe manotelo e chendo no okoni ne otaye kalure kod chike. Shughuli ya leo imekuwa nzuri. Tumepata hawa vijana wameweza cooperate. They have reported on time and we have continued to conduct our exercise without any problem. We are intending to recruit a reasonable number. According to our slot is around 16. We have several areas that we are assessing, starting from age, and then there is academic qualifications. There is academic qualification, physical and medical assessment. Ma opogore kono notese mag rowere nitie mathoth mabende ne rangogi e kinde no kama ne ogolo oko rowere mathoth e line to ne wach mar ning'o wang' bang' ka thothgi ne orem ning'o wang'gi kaka ne idwaro. Moko kuom rowere mane ogol wacho ni ber ka sirikal golo oko wach mar ning'o wang' magi wacho ni tamo rowere mathoth yudo tich e bad migawo mar obila e pachoka. Yandi gi migoli ne line bende nyalo mako dhogi non. Koro sirikal winjo be ni ong'iyane na wach no mar kaujino. Gola e line nekech wach mar ning'o wang'. Ka ning'o wang'a kiny sana aning'o marach. Koro ng'eni mano owinjo be ni sirikal ong'iyane na wach no jothurwa. Nikech ning'o wang' negi baga matin koro nochuno nyaka gola. Koro next time God willing abro chaka temo kendo. KDF nasetemo last benoko ingiana. Mano gole KDF tielo gi ning'o wang'. Stamili Odhiambo achiel kuom rowere manoremo yudo thuolo wacho ni osetemo wapi okengi 3 to pok oyudo thuolo madonje ban migawo mar obila e pachoka. Nwadonjo to nokwayudo chance nokokawa nikech achiel ni dwaro certificates mar good conduct. Ngi geno nikech ang'eni sa Nyasaye maber kosewacho to biro timore. Pod an gi geno makata ko biro next year pod abro temo kamano. Chendo makamano bende ne odhi nyime county ma Kisumu kaya lap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Apisa mar obila mane ochung'ne chenro no ne oyugo kwan mane piny mag rowere mane owuok oko matemo wapgi.
We had 93 clean civilians. That means Form 4 graduates and 12 NYS. Only 46 managed to finish the rest, and the 46 are now awaiting to undergo medical examination. With respect to male candidates, the female candidates' turnout was very low, but the male candidates' turnout was very high. Kama kukumro were manositiko tiegruok margi e National Youth Service NYS mane okodo thuolo ne onyiso e chwang margi bang' kane okirgi oko ka giywak ni rowere mathoth onge kod tije to ka thuolo yudore monego ndikgi tikirogi oko. Jo youth ne sama unochikwa ni wan gi higher chances mano ne ubeni kao, lakini kano ochopo kachacha yudo ni koro age beto hinyowa ahinya nikech yudo jok moko gin 29 jok moko ga 30 to strictly koni mani dwaro recruitment ni dwaro jo 28 years and below. Nikech an birthday now was on 14th this month, mapa ni akalo gi week achiel. To no kaparo ni mano imne nyalo bedo reason mar disqualification mara. Alia Beach, Ramogi TV. Ne korongo jomano kaka kepo mago bila notimore centers mopogore he pacho ka winjo ywak kotenre kod ningo wang nyakorom ga juang achiel kuom requirements kata na dwaro mabende idwaro mar mondo mi bila otime yo makare kapok otimne gi kepo. Kata kamano nyakorom ga juang ikini mabende kepo timore kepo ne nek beni timore dwe mar 10 mano mar higani en wach mabende osebdo ka digni e doho he yo makone kod kocha. Apar na chako di Peter Masara kaka jaod bura mano mar Suna West nikichako kodi kepo mar bila timore ka bende ntiere paro moro mar chik manyaka sani oselokore chik mane chwale nyimod bura maduong' mapachoka kotenre kod mental health paro maliw kindo bila kanyakla kod well-being chal gi mag tich manyaka gi sani en paro mane chwale od bura mokadhi to sani bende en kepo mabende timo e sekta mar bila. Erokamano anamor kenda gone Nyasaye erokamano ni amendment na bill na no kore en act of parliament komencho ni kore en sheria matiyo Kenya mangima ma no chak ti kode kata mana sani king'iyo ni to ng'ama bedo recruited wiye chal nade psychologically en stable koso ok en stable. Chikni nobiro kalore ni nawuothe Kenya mangima kane wayudo ka polise nigi shite mopogore iyudo ka ng'ato samoro chiegi otho to koa e iko ni pod en mentally disturbed itere tich or odhi e area of operation to oneko to koduogo onge gimitimo en ichak ikete mane service or ng'ato kawo loan to pesa ne ni olal koro gimoyudo onge counseling center onge support moro mimiye mar konye kako nyalo dak gi gik mantiere go. Koro kidhi e katiba mar Kenya kata chike mane mar National Police Service Commission mano nok mandate gi but sani koro chakre ne chik ni rais goesi koro en mandate ma the National Police Service Commission mondo ochak wellness center gi psychological support center in every police division. Kech sani ne yudo mana ka gigo nitiere Nairobi manyiso ni ng'at mani Intimaru kata man Mioro kata gine kodwaro kony mar counseling kata man support nyako bi Nairobi na uri bok miye kech geche sirkal onge fuel. Koro chakre sani e budget ma sani ibro yudo ni divisional headquarter mar police ka police that department dhi bedo established manyiso ni kodhi konya wa men and women in uniform mondo mi gidag gikonyo. Kech inyalo paro ni ndalo moko ka polise ne negore kendgi ginego jotendgi ginego family gi kane research no wuok ne onyiso ni kalore ni ng'ama support gi ne onge. Koro sani kaka jo Kenya wadhi yudo konyruok kama otimore. E wach polise manyondiki adwa wacho ni onego ndik kata moko mang'eny nikech higa adek pok ondik police to ji nyo retire jomoko notho jomoko we service manyiso ni gap nitiere maduong'. Koro wabro enena nikech budget tin to ang'eyo ni kata higa manyien sirkal nyaka chak ndik polise nikech king'iyo population wasani to gi namba mar polise ma wan go pod tin. Kech sani yudo ni polise achiel rito chiegni ji 500 mamana according to the United Nations mano rach. According to the United Nations e pinje ma olony polisi achiel onego ketni ji moko e 150. Manyiso ni pod wan chien kabisa onego ndik polise mang'eny to nikech budget tin ok nyal accommodate ndiko ji mang'eny kora paro ni atima mos. Gima wacho be kende ka polise te ok richo nitie polise matin kata mana bribe mikawo ni ok ji te kawe te yudo ni sani to koro ikete ma mondo mi nyathi ndiki ka indala joma nyisi ni aseyudo 300,000
wang ni konya tipejo ni tito kore dhi mienga nikech onge receipt midhi miyi ing'eni ka ng'ato koni ni ya kele 400 to miyi receipt maka wang okaw nyathini to ing'eni pesa ni chutiyo to koko kawe tinyal duokni pesa cha mano ber to sani ng'ato bire ni ene more gi jatelo ochoka pesa kuom ji mondo samoro wang kaw nyathini onge samoro be kawe ka wang odhi e training kocho chako gole 1500 to nosetimore nade nosedhi koro wan kaka committee ane committee mar security watemo tieko lweny mantiere kind police inspector general to gi the commission mondo mi giti mayot kech magi biro kech corruption ni makelo lwenjegi kech sama wang koro IG odhi recruit ka onge input mar the commission to nyiso ni odhi oketo joge according to weche matimore jok madhi kawo pesa e ground kono ting'eni ka koro the commission ne time to commission bedo gi independent ji mang'iyo ma monitor ni tang'o matimore so watemo waseluongo gi buche kata kawuono ni wan gi bura chakre saa 5 ma wadhi ng'iyo ni to ere kaka wanyalo konyo police service commission mondo mi gitim gini e yo maber wa restore the confidence mar the public e kuom polise wa polise timo maber king'iyo adira polise odak e udi maricho gitiyo kuonde matek kabisa sache gi pod ni piny iyudo ka samoro kata insurance sani committee nani bado agonero kamano ni nyocha gitemo makoro polise Kenya koro ni osiptande gi teman reforms mende kinde ka kinde lokruok idwaro mar mondo mi tim nyalo paro mane nugai mar doho bende noket kanyo Justice David Maraga mano mar telo ne aput mar kelo lokruok mopogore dibed ni nitiere rem kane no gigi chako rom no koger go dichieng' achiel to recommendation manotim gi Maraga team to moko sechak tim inyalo paro ni piny lokore ndalo moko nowachi ni polise ok onego dagi e police station mano notemo migi pesa mondo gidhi gidag oko sani kiwinjo dwach jopiny kata jotend polise moko nyaka dagi e station kech ka emergency otimore to jogi moro nodak Meru to moro dak Nairobi ka moro dak Ayole moro dak Runda moro dak kitambo wangi chopi Central Police Station tabu koro reforms gi to bira mos kaka nasewacho ni piny en progressive gik moko timore to be gima tamo reforms bedo mapiyo ahinya en constraint mar budget kech gigi te dwaro pesa to sirikal be nyaka ti gik mamoko koro miyo awacho ne kata mana polise wa mawinjo dhowa ni kikiwach ni polise te corrupt imbi bed corrupt bedi achiel kuom jogo manyalo kelo lokruok e police service wambe watemo e committee wa mondo recommendation moko wasete mondo polise chul maber mondo mi wach corruption urum mondo migi insurance mondo migi ute magidake maber mondo gikaw gini kaka other country kidhi e Dubai polise tin to nikech giketo gik moko makare kata mondo ne police kata kaka idwa miye pesa onge koro reforms be no wadwaro e chudo kata mar courts pod waduoga te court fine mar traffic ka traffic itingo excess en siling 500 onge tende be ngato siling 1000 idhi mbele kanyo to imi fine o te chule titieko koro dhi miyo polisi bok timre nade ok yud yore mar ni nyaka teri police passengers ogomo gik machalo kamago reforms dore police mondo watiek wach corruption ero kama na inya wawinja na paro kugo kuom wakili gi Boaz kapok wadhi thoro wach machielo wakili nyaka sani nitiere report mabede dul makiro ne mibadhi EACC nogolo juma mokalo ni gisani obila mapacho ka they are understaffed wacho ni they are understaffed by 200,000 police officers kaluwore gi wach mana jatelo Masara wacho ni moko kuom gi noweyo tich moko kuom gi bende notho e kin mamoko to sani obila ndiko alfapar e pacho kama nyaka sani kata ndikgi podok bibedo ni rom wacho ni ratio mano mar obila achiel ne jo Kenya wacho ni bed achiel nyaka kwan maromo 485 kama Sharon ayie gi gima mheshimiwa wacho ni ratio mar obila to gi jopiny pod ni malo ahinya and de ber ni mondo wandik polisi 200,000 but okwanya ndiko polisi 200,000 nikech ndiko polisi 200,000 nyiso ni mheshimiwa Masara to gi colleagues ne nyaka yudnwa pesa nyaka pesa budget ma wadhi chulo gigo kito pesa budget midhi chulo gigo it means ni gidhi taxwa mondo wachul jogi so jo Kenya nyaka understand ni while sirikal dwaro mondo ndik
ji mang'eny kaka dwarore mondo bed ni wan gi police moromo manyalo miwa security ma ok nyalre. So wati gi ma wayudogo. Two issues arise ka. One, en ni police alofapar ok nya provide security ne jowate. So therefore it is important ni mondo wa strengthen community policing. Emomiyo Nyamori ahinya ka nyicha neno ka sirikal mar President William Ruto kotelne gi CS ma internal security Onesmus Murkomen to gi PS mar internal security Raymond Omolo. Nyochako gimoro ma iluongo ni jukwaa la usalama kama nyikele stakeholders police to kod jopiny gi national administration mondo discuss in every county nito issues mag security kidhi all over the country. One of the biggest issues is security. En ang'o ma wanyalo timo and na attend ma Kisumu and anyalo paro ni Kisumu the resolution neni koro wakaw mbaka no wagol e county mondo water gi sub county ma water gi all the way nyaka location so that a police post to gi police stations mani korgweng wabed gi walung stakeholders mani korgweng mondo discuss nikech gik makos insecurity go gin jomodak e kindwa makwa nyalo tiyo together gi police under the jukwaa la salama to call community policing forum to kata ka police tin to pod gi bro provide jopiny nyalo partner kodgi mondo wa identify mondo wa isolate joma kelo insecurity mondo wa ensure ni korwa ni pinywa secure. For instance Kisumu kama tinde ntigi moni dimbo ni en chuma moro ma winjo ni loso ma kugoigo dichiel ti blackout and kidhi Russia kati di Kisumu district county hospital tido ni the highest number of jima bedo admitted gin jomogo either chuogi pala kata go dimbo gotieno and there is no way ma police nyalo solve mano. We must come together as a community mondo wa identify jogi mondo watigi police mondo maki yotergi court mondo tergi jela mondo bet secure. Secondly, enni samindiko ga police kama weche wuga mang'eny nikech one nyithindo dwaro tich. Sineno ka nyindiko polisi alofapar. Ineno ka jo Homa Bay wacho ni sub county kama nyo ni time recruitment Homa Bay stadium no. Nyogi nya ndiko mana ji 16. But ibro yudo ni kanyo nyithindo manye dwaro tijno gin kata nyithindo 2,000. So ka iseyudo nok ginya yudo kanyo to gibro chako dwaro mheshimiwa Masara. Gibro chako dwaro mheshimiwa Mandewani ni mondo gidwara ne nito ere kaka inyalo konyo gi mondo giyud tich giparo ni nyalo yudo tich gimaloka. But at the same time as jo Kenya wa complain ni okwadwar mibadhi endiko mar police. So anadwa ni mondo encourage jowa ni wa encourage process mineno kitimo openly e papcha mondo ji odhi oringi karatese gi ong'ie pap joma yudi kech kata giyude mane pap kanyo kata gidhi gidwaro giketo pressure kuom mheshimiwa Masara nyaka dwar negi maloka pod jo gweng'no emidhi kaw. Okay, so kotime piny kacha is better than pressure majoki. The other thing manyaka jowa ng'e because it is also important mondo wa prepare jowa en ni chike mika go police ani opogore gi chike manika go police chon. Nitie joma kogoni simu ni jode ne ndiko no police unda kundiko no police. Okay? Chon chane joma chon kane ndiko police kane pod onge gima iluongo ni the new constitution. Okay? Ne onge the chike mineno ka jadung Masara wacho ni tindo se lose parliament bagitemo improve gi. Ma require ni process nyaka lu. Chon cha process nok lu. Process wakiti waluo gi maka ultimately nyaka gichop nyaka court. Okay? So wabed ni watem at the same time wang'eni police kende oke manya bedo employment. Wabed piny kaka oganda mathurwa mondo watigi sirikal mondo wang'eni any other opportunities of employment manyalo bedo created mok ni jo waparo ni mana ka police maginya yudo employment. Erokamano. I hope ni nyithindwa manyodhi e pap jomo qualify the mondo dio oti maber. Sometimes aneno headline mandika kaneno a young person kodonjo police tapenjora ni after 10 years people bro bedo police mo believe ethics man parents go puonje koso bro bedo ni system oloke mo bedo corrupt policeman. I hope ni
through the new recruitment. Ethics is one thing probably Mheshimiwa Negungie Parliament. Ni ereka kawanyalo loko kimia madaka chel wanyalo loko training maragi nikech ndalo moko Mheshimiwa ne PPO Kisumu niluongo ni Kaini. No ndalo moko duko bedo deputy IG. Ne adhi ire ka penyen to police raid ma police timo e neighborhood ni. Ma police majo wal and so on. Angomyo gini nyaka timre to human rights oseloko. To no nyisa ni Nyamori gini nyisa no emonego timre lakini gima watimo ni emo bedo trained. So it is important ni kata philosophy and curriculum mar training mondo loki. And I'm hoping ni Mheshimiwa ni security committee. Those are some of the things magenya longiyo. Mondo jowa mondo je security forces obed trained to come and handle human beings. Moro no nyisa ni puonjogiga ni raia ni mnyama. Mago bende hemiwacho ni nek bende gik ma bende loko. Bende iwinjo wanyo kata mana ywak mago moten record jogo ma bende no dhi mar mondo mi ondikre mar mondo mi kawgi e kepo mago bila ningo wang nyakor mgajwang ingyo height kata mana bor mar ngato e kin mamoko. Aparo ni Boaz walsani ko ten record kepo mar bila kapoko ko yyo matin. Mokwongo amor ni wan gi wakili Nyamori ka kada na ore. Being near chair mar professionals and wange kaka nobedo chair mar professional wakili di nyis na PS Ray ne joka buoch kuma wuoke ma nyocho mi sub county milongo ni Ndewa East sub county Ndewa duong and wakili and Mheshimiwa Neka will agree with me. I think Ndewa must be the largest constituency in Luo Nyanza today. It is very unfortunate. It is a sub-county manobedo gazetted. Kenone jowani gi hope maduong. This time round, police recruitment at the team and they were East sub-county, either at Ombo recruitment ground or somewhere in our sub-county. Unfortunately, no terwa back. They were the large and they were. Keno namba manu chi, bende yodo marani ne tin. Omio wan kaka jondiwa East sub-county. Motingo kumaguo ke joma represent the ward ma bende wa pre whatever. We are not happy. Ni our sub-county was not part of it. Then, number two, gimoro nitiere Sharon, manyaka wadie momio na wacho ni gimochako na wigni marache wa this police recruitment. Sharon, Kenya ka to dwara, I don't know gima dwano timre Kenya ka mondo Kenya move. Ineno nyathi moro ywak ka mogo kuma be ywago ni ningo wang no mi ogole lai. Sharon rumane gi police gi oko ka. Tikona ne ni ningane wangi. Kagito mosandiki mani police gi ngene ningo wang. Sharon dong bende wawacho ni giningo wang kaluore gango mar mondo mi gine magine o makare. Yeah, and then I also saw can a social media. In fact, na nyaka par mainstream media moro bene itiere. One of the North Reefs apa ne Marakwet somewhere. Ka kijana moro ne goku kendo wacho ne Ruto. Ni ogole lai nekech onyadundo. Sharon chaki wuoga ka idhi street ba Nairobi ka. I'm very sure neke jana jarabora mono police moko ni chuny town kaka samo ogwen. So I think this is double stand. Kendo gima chalo kama miyo ngama nyathi manodongni e pache onge ang'eni no dong neke samoro no onge pesa. To samoro that will not have been the case. Kora paro ni in the future Mheshimiwa could be a national government, a national assembly. Let there be very clear modalities and public. Mondo there give public participation here. As a police, which ones are the criteria? Mondo mikiki where Boaz mine kechochwe. To kabo astieko ni kochwe where ne kechochwe. To kabo asdie sami the county samoro Boaz wazile wadi ane kare domo kawi. To ne no ama chwe moewe kabendo kawi. Then the other thing, Mheshimiwa Biro be part of Mabera, and I agree with this bill. Let there be a mental assessment samika o police. I'm very happy that is going to help. But Sharon, I believe it is not only these police officers may later on turn to be having mental issues. I don't think it is purely at the time of their recruitment. The life my police daki Kenya ka, most of them Sharon,
is deplorable. Kendo rach. Samora bedo, mangi, chiemoro na gomba kakara gingata wacha ni yao. Ngima police ni at what time does a police officer enjoy to be a look at it, Sharon, if they kata in a polling station moro, not a polling station, a police station moro. Tingiyo, if on a police officer moro, giot modo anje samua teach, kose lonyo lawe. Tingiyo de nuku uoke, to samora nyithinyo high school, rengo do anje mekeben. Tipe yuredi ngani, kot ndagi ngima ni nyako retire. What kind of life are our police officers living? So I really think the government should move with the speed. And to me, I really believe, Mweshimiwa, and propose to the government. Apart from the affordable houses, Mawatimo, let there be, because these police officers, each will give some house allowance. So let there be Ogerute police station di serikal to se jemicho machol gi pesa cha ongad pesa gi mondo migi daka moro mangima manenore ni a police officer mondo enjo nikech mai gima stress jowagi uonge pesa then pressure kineno kata kawuono gazette police officers gimoro otenka inene barabara nikech adieri gik mapod joge ndike gazette gi akia kada gibo ngende ko ginge ni gigo jiteo ngebre mago ko tenre kod weche mag mibadhi ero kama nai o target ge boss le ba ni dwe ka dwe mana do ngini mana seyo ko sininge moro ni no seyo police go ngi temi oyo do prabini eno do kada gesene ngare opogore ko di malo ichoko ko di anda nikech en gima so ni police ka aparo ni mana seyo nikech anto pokane no mose mi kamano kaka mano kapoka kayo matina wakili security committee aya mana mapio pio ada wacho ni nyaka wa understand ni chone wan gi police force to the 2010 constitution omiwa police service gimpoko timore yo makare ni the training mane Nyamori wacho from as police force kaka nigi bedo train ni police uso gi angowa force to the public to sane police service monego omi service to the public manon tie kanyo and nyaka wayiere beden tire joma no bedo recruited when police service police national police was a force to gi joma koro bedo recruited ka police and a service so recruitment number 2 wado wacho ni tabu mwencha police nego moko wase solve as a committee chone mondo mingato bedo promoted nyaka iko ichiu gimilongo ni ongo in wat ngato sani iga misetiyo mi automatic promotion ilongo ni promotion on merit isebedo makendo sani jok manosetiyo ke yudo ni ngato en no chako tiyo 20 years to pod en mana kaka nondike to ngato bira chien to koro ewe nyaka gi msara so ngato police ndiko nyathine ni ewe nyaka gi msara ka in pod stagnate mano ne waseketo mechanism makori choro gigo machielo en wach housing dongwa kaka yo matin nikech ngiso ni nitiere duka manego ben wadhi matin bange abro bedo ka chunu thuolo kapok wadhi thor wach machielo wakayo matin nyaka romge jwanki kidi mabor Dhako muol kadonjo matiende ni bedo ni ng'ato ling e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol samoro en kod kido mamoko Machigni nyakoro monga jwange chenro mar Goma Owake Wok ticha kelo ni mix bokwe Ekaito tichario Reggae Owake yani tunaongea na Majar Rastafara Lafu ticha dek nyakoro monga jwange Akelo ni mana yani ngeni baka giwasani Ticha ngwene is kama nene yani kitambo zama za kale Alafu Friday si unajua tu Friday tunafanya namna hii nyakora magojong Friday supu zo wake Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana Penj
penj laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Sadek Otieno, mana e Ramogi TV. En kotemo dok Balnara sani, to bende wachne jogweng' te gimoro amora ma Rajiv timo. An gadier ni jogweng' te biro kwedowa. Na korongo jongwa duogo kendo me okang' mogika no kwa dongi matine dakika 25 mar mondo motiek twak makamaka poka ketho sa kotendre kod kepo mago bila haparo ntiere Peter Masara mheshimiwa ntiere gimani lose kotendre kod udi mobilo daki pachoka. Chani wasewinjore e committee ni polise nyaka gerne gi udi bas gichulo sirikal. Wadwaro ni jo National Housing ongir ute e police stations kata through this affordable housing. Koro polise dak kama ber kech gin gi msara koro gichulo. Mara ariyo wach corruption. Asedhi sirikal osetera Malaysia monda study kaka gibiyo. Corruption in Malaysia ipuonje school. Sama nyathi chope klas 8 ni puonje ni corruption en gima kama. To ka corruption obedo ketho kama omoni biro yudo kata scholarship, omoni biro yudo tich, obiro miyo ng'amo ko qualify yudo tich to ng'amo qualify ok yudo tich. Koro nyithindo gi kap somo gidhi gin giwegi giseng'eyo rach corruption. Kenya ka ing'eni jo anti corruption ema wuoyo about corruption to pesa be gionge go magi nyalo dhi ge gweng' ka gweng' gidhi gi school ka school mondo gipuonji. Koro anaparo ni ko wadhi mbele waket corruption obede nteche syllabus mar school mondo mikata at the university level inyalo puonjiji the effects mag corruption. E wach mar ni penjo molo gimoro omolo adwa na duokni sub county no kano se lande poko bedo operationalize ma DC odhiye koro kanyo ok nyati me recruitment koro gimitim ni manyo molo mondo mi obedo operationalize DC obedo posted mondo mi next recruitment to idoka koro DC angowa that sub county se bedo timona nade osebedo operationalize mane tabu mapod ni thago sub counties moko kamano ko kamano taparo ni nikech time anyalo wegi kanyo ero kama nya wakili gimanya medo matin duoko Boaz kaka mheshimiwa sewacho en mana medo ni problem momiyo the administrative units manyocha PS homology ni ose announce poko bedo operationalized problem ok ni interior problem ni parliament and my nikech mheshimiwa ni security committee I don't acquire mono dio los give the budget committee and the good thing ni budget committee be wodo ma mheshimiwa Tandi Musiepna be chama mondo gidhi mi interior budget moromo nikech ineno like gwengwa Nyamori sani ne wan gi location sub location achiel sani gin sub locations adek pod gitiyo gi budget manono gitigo police stations kane sani gin adek kama ne gin police station achiel gitiyo gi the same budget manono gitigo so we are hoping ni ka inyalo ket pesa
interior moromo mondo interior operationalize this process. En gima PS osebedo kawacho apani kada Ramogi kata Citizen osewache mano gi Ramogi TV. So I'm hoping ni a supplementary budget mabiro mheshimiwa nyalo tiyo gi committee ma budget mondo gi push mondo med pesa kanyo mondo wa operationalize ginego units go. Lastly, any adwana nyis jothurwa ni wach mar mibadhi mineno ka mheshimiwa wacho no. While list wadwaro ni mibadhi mondo rum, to it seems ni jo ok believe ni nyalo tim gik moko luwore gi mibadhi. I'll you example. Sani ndika assistant chief dalawa ma en Nyamori North sublocation. To simo mayudo pile ka pile mar joma dwani mondo atem adwar negi kanya loso negi gi PS mondo dekigi kata dek nyathine assistant chief. To gima nyiso gi pile ni wan okwadwar kata ino wadwa kata ino watna. That is not the most important thing. Gima jo dala wadwaro en a qualified assistant chief. Ngata mondika assistant chief Nyamori North bro serve jothurwa. So therefore, get it through the process. Mangen nyo get it through interviews. Then process no ko biro to year no assistant chief motego. Nikech kawa kitu ni wadwa interfere ge process gite through connections mawango. Then it means nika yogo se ditiku joto gi fail. Then wacha kwa blame the same system. This system nyomi wa assistant chief nyomi wa police mukti to wane mwat influence mwati mwanadi. So for instance thurwa adagi no ka interfere. Kena nyiso anybody mogo chona ni katibedo wadu wakatibedo watna okadi dungo dot mora ni monoliki the other ya the team interview kapo ni joma timo ni interview go moko timo interview maber then wanyalo interfere, but otherwise we must promote competition at the ground. Emomiyo kadaji jomi ndigo police gi I must urge them ni gidhi through competition mondo wachak yudo competent people. And at the same time, through that, emobro deal with corruption because kawa encourage ningato kadwa nondik police to dio ouso lo ochulo lo ngata lof mia uchiel ochulo Nyamura lof mia uchiel ni dwaro ne opportunity e police, then pesa ni kodonjo to obro dwaro ni mondo dog pesa ni ogolo yudo pesa mondo mingi lo manyo mingi ouso cha gidhi ginyiew lo moro nyako bed no dhi kwelo. Ero kama na inya. Kapo kwa dhito ruach machielo bende kotenre kod weche mago magarita nyakoram gajuang duol mano mar PSRA mano Private Security Regulatory Authority mabende ntiere bumigo mar arita kwe bende kotenre kod weche mago mag jiwa arita kwe gin bende no ka gintiere kod dwaro mano mar kao pach jopiny mano motelo ne loso chike mabende gayo gi chenro chakre chin tarik 21 mano madweni mano chieng tich abich mano mar juma mabende nyaka ripre kod achiel mondo madwe mar 11 mabende wantiere ni. Kopogore gi mano bende wadongi matina dakika 20 kinthulo mar dakika 20 mabende wantiere godo nyakwaram gajuang wadosene kotende kod duond bura mondo mar ODM mabende nobago romo mar tipo mano mar hingo higini 20 romo mabende notimore e gwenge mago mag kadhodh nam chumi nyakwaram gajuang chakre chieng tich abich mano mar juma mokalo chieng geso nyaka chieng jumapil. Tangeni weche mopogore no wuok kanyo nyakwaram gajuang angeni ka weche no wuok iwacho ni ODM dibed ni weche mopogore mabende isumo gi jokanyo mage dibed ni koro ji winj ng'a nikech kiwinjo ng'a wacho ni wadoga pap ng'ani wacho ni watiko da broad base watiko da serikal akeni Peter Masara ni yudo thuolo mano mar chopo e romo mano mar ODM e gwenge baka dhodh nam chumbi to romo makamano kod kaine nodhiyo machal nade. Mokwongo awacho ni pod amedo gone jo chama mar ODM gi jo Kenya mangima mos kuom weto baba. Adwa wacho ni yen maduong' kogore piny to gik moko ok nyal dhi makare kaka nyocha gidhi. Raila Amolo Odinga nyocha ena movement ne ena institution masamo lwar to gik moko te ok nyadhi kare, but adwa wacho ni chama pod ne imara, chama otegno. King'iyo chama moko ka jotendgi otho to gikethore to wan Nyasaye nokonyowa ni yen maduong' nogore piny to yen moro ne ni bathe kanyo mok kudho ma en Dr. Oburu Odinga. Koro sani nyocha wang'iyo wapie yen ma en Raila Amolo Odinga. Koro sani ji nyaka ndikni gi kithni nyaka bede ka ji dwa pie yen machielo miluongo ni ng'awa Oburu Odinga. Gik matimore chama gi gin gik ma kawaida. Ji pod mon
ji bedo gi paro mopogore opogore. Vacuum kobedi to ji nyaka tem pong'e e their own style, but chama pod imara. ODM dhi bedo stronger, motegno moloyo, nikech kowe ji mondo chiw pachgi kaka giparo, then ji chieng' moro bedo romo. Koro gibro bedo jo motegno ma jo chama moloyo kotam gi wuoyo. Adwa wacho ne jo oganda kata the community mar ODM ni chama mar ODM ema wanyalo yudo go gimoro, nikech 2027 election onge chama achiel mabro loyo. Wadhi bedo gi collusions. Collusion ochalo dala doho, dhako man gi mon, dichuo man gi mon abich, nyalego, nyasuna, nyakadem, nyakarungu, nyalego. Ji te to gin joka ng'ane, to kochopo dhiambo to ng'ato dok e od min gi kama inyalo insure ni dhi yude chiemo. Koro wan kaka jo chama mag ODM, tekowa osebedo kech kuom riwruok wa. Raila Amolo Odinga osetiyo gi presidents gi te nikech chama ne noriwre ne gi ndhadho, gimomiyo ng'ato nyalo manye, gimomiyo ng'ato nyalo wacho ni koka tiyo gi Raila to kadhi tiyo yo makare, nikech wafuasi mage ng'eny. Iyudo ka election kata obedo ni oyombo tilando, kata sami lando duoko mopogore tilande ka en gi ombulu mang'eny. Wakaw mancho rumoni ne owachi ni oyombe gi kore 200,000. Mancho no yudo 7 million gi wiye, to ng'ato yudo 8,100,000. The difference en mana 1,200,000. Koro kiweye kiignoe to ji 7,900,000 gin gidhi kanye. Koro adwa kono jo ODM te ni ng'ato to nyaka bed gi gimiluongo ne ang'owa ambition. But ambition ni nyalo bedo mana makare ka in e gari machopo Nairobi. Wabedure chama, wateguru chama mar ODM mondo mi joma dongo ka wuok to joma tindo yudore mana ng'owa e chama kan, nikech ideologies mag chama mar ODM mose dhiro Kenya mochopo kama wan ka. Kawuono wan gi 2010 constitution courtesy of chama mar ODM. Kawuono wan gi devolution courtesy of ODM. Kawuono wan gi independent commissions courtesy of ang'owa ODM. Kawuono wan gi space maduong' ma ng'ato nyalo wache gimodwaro courtesy of jok manodhi e trenches ne ODM. Kawuono wan gi court motegno, chon court ne iluongo State House. Tinyise kaka odhi oyala ng'owa case nikech ODM. Wan sani kata mana gi gik mang'eny ma ji yudo, civil society gi yudo mana ngufu nikech ji no repeal some sections. Wan gi multi party kata chama michako mang'eny gi nikech the few people mantiere no kedo mondo yudi. Koro wan an kaka jachama mar ODM awacho ni ok ane tabu. Wan gi jakom ma en Wanga, wan gi party leader wa ma en Oburu, wan gi secretary wa ma en Sifuna, wan gi odiwro ng'wen kaka executive director mar ang'owa mar chama. Chama nigi central committee, chama nigi national governing council, chama biro bedo gi national, anino ka jomoko nego koko. Surely siasa ma wantiere ni be babo tho pokutieko dwe achiel. In ng'ama ne dwa loso national delegate conference no lose kokalo gi structure. But the central committee in their wisdom no wacho ni ok wanya bedo gi vacuum. Wakaw Oburu Odinga because of experience mane. Jomoko ng'eyo ni Oburu Odinga ema nyochaga chief advisor mar Raila Amolo Odinga. No understand gik matimore ang'owa e ODM. Ike gi experience mare en ema no nyalo tayo joma tindo ma chikore ng'ato dwaro telo ang'o gini, en ma kata yanye to yok wang'. Keto seneno mang'eny. Mana kamano winjo kata mana ka noduoko wine ne amago bro loso dala. Gibro loso kaka jodala. Kaka jodala. Nikech ing'eni ma en gi fatherly figure, to en gi leadership, to gi experience mare. Koro wan e right hand. To gik matimore e ODM gi kik buog jo chama. Gik ma adwa gone leadership mantiere sani. Onge chama moseloso activities mapek machal gi machama. Sani gazet ka gazet, radio ka radio, TV ka TV wuoyo about ang'owa chama mar ODM. Ing'eni gima ketnwa chama? Sani Masinani kocha, Mombasani, dhano no dhi, jok machama no tero Mombasa mane pokonyo na Mombasa, kagi dok piny, okawuok e chama omiya neno Mombasa. Mani ing'eni wa strengthen party piny. Sani wadhi e by election. Bing ni ji wuoyo e watch party. Miyo nyaka ng'ama nyo wiye dwa wi lip chama urumo, wacho ni chama ni kare, prote branadi, utegno, to be gima bere milaro. Kade chama urumo, to jide lare na. Chama utegno, to kende en gima ber, emomiyo ng'ani dwa no bed jatelo, ng'ani obed jatelo. To bedwa nyiso jotendwa gi migoyo gi. Gima ber nyaka goine. Onge kiyudo ndim ok dire kite, to maembe gi machunga idire kidi sa asawa kiti opong'o piny. Siasa en fitina.
joma pingo wanga nikech neno ni wanga nyocha chiegni gi Raila kendo koro oyudo position. En position mar bedo chama maduong' mogik mosebedo higni 20 ok oyot. Ka koro wanga nitie kode kik ipani ji te nyalo mor kode. Sani Oburu Odinga ng'ama nyocha muolo kuoga e party leader. Jomoko manyocha chae nene ni en youth leader oti. Sani nyaka giwinj wachne. Koro nyaka gigoye. An mar ariyo adwa wacho ne joluo. Ng'ama Raila nyocha oketo ofis kongima. Owe kelonwa ni nyocha chiegni gi Raila. Raila nyocha sama Raila nyocha keto mondo keto jogi ofis. Raila no ok tuo, ok wiye ne rach, sama no neno ni okaw wanga obedinwa jakom. Aya saka kapok ng'adwa bende wakili bende nwa neno ka romo mano mar ODM ahinya Dina bende nwa neno ka jotene mag ODM moriwo nyaka jatend piny Kenya William Ruto mabende nochako chama mar ODM gi chon en bende nitie. Mana mapiyo an no ka matin gima timore ni chama koka dhi tegno wadwaro ni wan sani wasero Ruto mondo mi party wabo producer president do party wato se produce president Uhuru usero Ruto koso Ruto masero no wan sani wachakwa loke Ruto to net telowa mondo wa stabilize ne government chakre sani nyaka 2027 to wanto wasere mondo odhi okaw ticket wa mar ODM mochungo kaka rais mondo wambe kaka ODM mondo wakili wawinja na pachi kotendre gimana. Erokamano Sharon, gima adwa ni mondo awache wachni mokwongo ing'eni an okaw ne ODM ana ja UDA an gi president chama mar president. But gima ji mang'eny mawacho ni ok ong'eyo ni rally mane ODM obede declared to be a party in 2005 Kisumu ane mana mobilize ne an chairman mar LDP Kisumu Town West. So ang'eyo ne waringo gi jaduong' Raila kwa mobilize around the country mondo wa lost chama ni. To chama akwayo ni jothurwa kang'iyo wach ni to giwe ng'iye kaka ODM as a national party wang'ire kaka oganda ni wadwa dhi kanye. Okay, that is the most important thing. And when adwa ni en kare jowa ni wang'iyo wabedo sentimental wabed strategic. Okay, wanyalo bedo gi wanyalo thrive on the lost glory. Ni ne wan pap chama motegno, but chama bedo ga motegno to chama tho kata kanu no wachi ni bro rule for 100 years to not tho. For the Kenya ne was a very strong party no tho. NDP ne wabed go no tho. LDP no tegno thurwa no tho. So it is important ni mondo wa strategize ni kako ganda wadwa dhi kanye. Okay? And I feel ni ka waseng'iyo ni wawuok sentiment wang'i ni to wadwa plan nang'o kako ganda kisiasa. Wang'i ni siasa ma wadwaro en siasa ma miwa opportunity. To opportunity ma wan go en opportunity sani ma wasegore kuom higni 50. Jaduong' Raila Amolo Odinga jaduong' ka kochopo kama dhi nindo. To juok piny jaduong' manyoni gi juogi ka Raila juok piny nyokelo ne wach ni kaw jogi gi mondo iwe kamoro nyo wewe watie William Ruto ka watigo opportunity no mar sani ma yowuotwa nitie finance nitie interior nitie attorney general nitie budget committee nitie security committee ma wan negotiated opportunities watigo mondo watergo development thurwa to wa make sure ni after 2027 we are not at a worse position, we are at a better position. Tomorrow we are at a better position, and it between gambling. Ni wadwa ringo, wadwa kendara, waditi go position. To get you, President William Ruto, mondo wa consolidate serikali. Ere mabeta, anadwa ni monda aji jaduong' Masara. To ge Boaz. Ni wadhi uru mondo wa chok jowa, mondo wa kete tie William ka. Mondo wa mie confidence mondo odhio logi ni kendo motegno kawane iye kendo kwa participate nikech President William Ruto bro bedo president whether joluo bede or not to wadwa no bet or win ni joluo played a role. Lastly kadwa anyiso therefore ni focus should be focus on development and not focus on siasa.
And therefore, what is it ma siasa ni nyalo kelo thurwa for the time being? About succession mar Raila Amolo Odinga. I say, watch, you can repeat. There is no single individual manyalo replace Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga was like 5 different strong leaders in one body. But Jaduong Kendo Daktari Oburu Odinga and Ngama has been and it took a lot of time Raila. Ni Jaduong Oburu Odinga was the final advisor. Raila nenya winjo pajite to parwang notigo mogik. En paro ma Oburu Odinga tiyo kode. So Oburu Odinga nyalo lead through this transition. And therefore, emomio adwani mondo I encourage jowa ni wa support Jaduong Oburu Odinga mondo otelnwa kaka oganda in this time of transition mondo wang'iyane to wadwa dhi kanye, but at the same time kik wa gamble gi opportunity ma wan go ma winjo ka James Orengo nyiso ne ododhi ndara en gi age ne cha sani onyaringe ndara koso nyithiri ji mondo alotere ndara mondo dhi go bonde odhi mondo teenage Siaya nikech I want to, as he was saying, probably William Ruto will need ODM. I can tell you, James Orengo needs William Ruto mondo be re-elected. Without development, William Ruto timo Siaya. James Orengo cannot be re-elected because there is nothing he's doing in Siaya. He may be impeached before that. To kana koko bedo impeached, he might not get re-elected. So otigi serikal. And finally, acquire professionals tema thurua. This is the time when the professionals will be together. Watima convention of professionals mondo wasumri eko mwanyalo miojo siasa geogandawa mondo wangi kaka wadi forward etie William Ruto. Kama na inya Boaz. Aparo ni adadhi mapio nikicha tulo bende chuok. Mwadamie mshmana moroka. Mapio pio Sharon, as a people, onego wang'e ni to kanera Oginga otho, Raila notimo ang'o mondo mi 1997 joluo ne bet kanyakla. Wang'iuru speeches gik manotemo wacho, mano convince oganda luo mowuotho kanyakla. Kawuono odiochieng' ma kawuono Sharon mapiyo wan gi kikundi adek. Kawinjo ka ji thoro wacho ni gin kikundi ariyo, lakini chutho ka ne dhi Mombasa wan gi kikundi adek. Kikundi mokwongo en kikundi mawacho ni wa support Ruto nyaka 2027. Kikundi machielo wacho ni wa support Ruto nyaka 2032, to kikundi machielo wacho ni wawuog immediately e serikal Ruto. Ana belong to serikal mawacho ni wa support Ruto nyaka 2032. Gimomiyo ana support mano kaka Boaz mawuok Kabuoch. Sharon, nyaka ne nyuola kenda penjo nyaka jodongo bendo nyisa ka nosewinje. Onge president mar Kenya mosenyono land Kabuoch. Gunda kwaro miluongo ni Gunda Wete. President mokwongo nyone en William Samoei Ruto. Emobire gi kalapapla mineno waneno Nairobi kani pok nonyono ga Kabuoch. The first president mokwongo bire en William Samoei Ruto. Omiya feel ni my somebody mo embrace not only the Luo community, to embrace jo Kabuoch ma represent. Number 2, support Ruto nikech Sharon. Ndara maduong' mane wazunge wuotho go kowuok e nam. Ka wuotho kochiko Kisii kuma ne headquarter gi. En ndara mane Gor Mahia wuothega. The only person mobiro mowacho ni ndara ne dhiya pok ochake taneno monument manyisa ni at least en gimoro manie kore pa sirikal machiegni dhi chake. En ndara miluongo ni Gor Mahia Ring Road. Machielo Sharon, kaka iwinja wacho cha awuok e sub location location miluongo ni Central Kabuoch ma jomoko luongo ni Karadi. Location man gi polling stations 10 nyaka neni e higni go te onge sirikal mosepa kendo ma ema miya wacho ni omono ni okonyowa nikech at least kawuono iyudo ka nitiere kaka idwa poga ng'o ida poge. Omiyo an akwayo jowa makoro jotendwa ni wamany language mane mwada tiyogo mondo wa convince mana kaka Nyamori wacho mondo wa convince jowa e yo makare mondo wadhi wa support Ruto mok jomoko neno ni oyo uchunowa en gima koro gik ni nyaka koro wuok kanya. Ero kama naina katieko tawacho niya supporting Ruto 2027 pod wan gi thuolo. Wan kaka oganda adwa nyiso ni ane budget committee to kenda sebede parliament makoro ika maraboro. Onge serikal mosemiyo oganda mag Luo pesa mang'eny gi project moloyo ma Migori sani geronwa stadium mar $1,700,000. Sani contractor nitiere airstrip malichuta igero terminal $1,400,000. Suna West igero yo
ma kababu bondo pinyo yie nyakadera madhi uthu bilion 2 masano oseketnwa milion 500 giyo daraja idwa gere Nyangubo wadwaro ni wati gareyo gi kawachopo 2027 to assess ni ng'ani wuotho kodwa nade koro wachak watimo kode MOU machielo nikech sani sirkal ma wantiere ni ok marwa king'iyo jo-Kikuyu pingo Ruto to gine ma gin gi minister mang'eny mogik gine ma gin gi chief officer kech ne giloso sirkandni wadwaro ni sirkal Raila nokonowa wuoyo kodwa mogik agile ni gima dhi timore ni wa support Ruto nyaka 2027 to then watakaw stock mar gik motimonwa to wabedo kode ni koro 2027 kadhi mbele wan gi candidate koso wambe wa package ourselves mondo mi jogi oserwa ng'ani boserwa baso wacho ni wan ng'ama omiyo wa deal maber emodhi timore nade emodhi support koro nyaka wabed kaka oganda mokwongo wariwre kata waji odhi oringowa chama ji ringoga kata ji odhi ringowa mwabedo gi wajumbe 20 kende en wati gi 20 gi kwa negotiate gi sirkal sani Kingi en speaker mar Senate to chama neni mana gi mjumbe achiel Wetangula en speaker mar National Assembly chama neni gadi wambende wadwa loso chama wa mondo ka ji biro bede mesa to wabede mesa kako oganda mar jo ODM e Kenya mangima kwa negotiate power to gi resources ne jo okwanya doke street wadoke end game en mane wadoke street ni wango Nona Honorable Peter Masara, Jod Bura, Manamasuna West, Beninanti Kagi Joshua Nyamori wakili, Kanyakla kod Khiri Boaz, mabili nwatu wagodo kinma kawuono, kalu rekoda Chal, mano mar piny Kenya. Sadeko seromo yino mar mon mamake gi kanyo, mabiro ene chenro mar mbako romo, manya wadwa Cleophas Alwoch, biro bedo katayo. Jinga, Sharon Ngao, Richard Masane.